Ugore pacho ka pod medo rwako duoko maber magi yudo e penj ma klas 12 mano mar higa mokalo. E kaunti ma Siaya gwenge ma Ulafu Shali Aluoch rwako duoko negi mor tok yudo grade mar A gi points 81. Shine en japuonjre skundi nyiri ma Moi Girls Eldoret. Ka e kaunti ma Trans Nzoia bende japuonjre ma skunda Dwen Masegero nitiere gi mor ka japuonjre 62 duto oyudo grade mar rwako gi e mbalariany. E gwenge ma Tharaka Nithi Muthee Alan Kato bende nigi mor tok bedo japuonjre motimo maber e kaunti no koyudo grade mar A gi points 83. Nyinga en Shali Aluoch nasomo Moi Girls High School Eldoret to nayudo A mar points 81 to agoero kamano Nyasaye g family kod Jopuonjre classmates nate to kabet maduong adwaro bet a neurosurgeon. I'm Gloria Cherotich. I had grade of B+. I want to thank God for the grade He has given unto us. Also, we thank also our teachers for the support, and the main reason for us for passing this examination is through discussion groups in class, also for the teachers attending evening class and also morning class. Sasa si kuqualify kwenda shule kubwa. Sasa ndio nikaitwa huko. Nikaenda lakini bado nilikuwa na matumaini ya kwenda chuo kikuu. Apparently the journey has not been a walk in the park, but I had not to crack. So I had to be up to the task, to take the formidable task, and I have had sleepless nights, and I've been able to gather courage in order to unleash my full potential academically and therefore become an academic luminary.